ni solution nyalo bedo mane maneno ni ng'anyo makinde ka kinde miyo johala loro, miyo johala kale peka mago ma seche moko ntiere kod mwandu manyalo to mwandu gi to moko kuom gi mwandu gi kethore kaluwore ni gi loro nikech ng'anyo gi nyalo tieke yo machalo nade mondo johala obed kod lwasi makare mar timo ohala e pacho kae. An go nyalo wacho kuom wach no en ji obed piny mondo jogo mbaka mbaka e kind ng'a gi ng'a kind sirikal to gi jopiny kata go jandegi kech wacho ni kama ji wuoye sani kopodho kosana kodi to wanyalo wuoyo wanyalo winjre to kok wanyalo wuoyo to gicha medo bet matek taparo ni sirikal no akene en ga ng'ano rake en ono duto kata ke jok mantiere itelo no gibe giseneno gisewinjo to I believe they are willing to adjust. To kik bende benidi idiro ng'ato ba hinya. Nikech lokruok ok nyal biro dichiel. Kata joma ng'anyo go ondre. Ang'en tich to onge kendo nego winjigi ojane mang'eny bonge tije. Kata an wade na mosomo go ma graduates monge tije. An go kata wado ma odwa ntie first cousins an go kata joma ng'eyo mang'eny tich onge. Koro gima lit en seche moko mapenjira. Ko wacho ni tich onge. To Martin manchegi bende waketho. Are we really seeking for a solution or we are making it more worse? Nino gino. Hapa ng'anyo mokalo, mega mokalo. Nen kare kabisa kata manjo kalo moko matin go. Lakini sani kumachope to koro oker moro madir chande. Tadwa wacho njoka nyanamne. Hoguru mbaka ginyiwa gi aotwa. Mondo ng'ato nowacho ni Jomaria nowacho gi dongere ni choose your battles wisely. Kik wadonj ilwenje jomoko, yier lwenje nigi rieko. Kinde manogo lweny kaka oganda mar Kenya. Ngima neno malo mane keto gine yo asufricho nyalo paro. Jomoko nowacho ni keto ni yo helni jomoko dog tuchegi. Nje gimacho no. Koro sani da maiga mokalo ben nen kare kabisa sirikal no winjo bakata mana budget mano ben mana gidwa kalo ja mana dhi jo piny no kokalo lakini masani to ntie gimore kana nyalo wacho keja sedak Nairobi kata kaka jo hala aromo gi mopogo beda winjo ka ji wuoyo masani ntie jomoko mang'iyo ni samoro no kiri oko samoro jomoko bene ng'iyo ni ute samoro gero mang'eny sana koro ute gi ogibere go hala iwinjo gino koro ng'ani komedo dhi ochako dok bro hinyowa koro kikwa dhi to ng'ende jomoko mong'e uso ga gima gidwaro to ng'ente ka jomo sana nyithindo mopondi town gin gionge wach moro ni jokoni mabe ok en gima ber adier mane konego bed lakini te jomoko ma gin to kata gipondi town to us ni giri gicha kabisa koro ging'e tiyo gi jogi nwadhi uru gini rach nisio gol gini kara udhi konyo gi gol lwenjgi iwinjo gima wacho no tumeyo gik moko bedo marach mogik koro ate mwacho ni noganda wa ni lokruok ok bi ga dichiel kata kidhi mana America mwacho ni student democratic no kata kidango mana CNN kata sani kidhi YouTube irango ponti e jimoda kisiti nyaka wuono seche moko lokruok chakre gini wuon ahero gima ng'ano wacho apan Abraham nani Lincoln wacho ni as an American don't ask yourself what the government will do for you. But rather ask yourself what you can do to make America better. Number one, what you can do to make Kenya better is by embracing peace, by paving the way of what? A dialogue. They must be willing to adjust. Tichkaki begi wacho no weche tek to ng'ata chiel ko biti chita kan minister to gache makowe kete dabal dikicha ng'ama dwa nege ken qualify teach mo mi aomiyo mi gache madongo mang'eny kod wan too much wastage se mang'e gi sirikal ka kethe kata kidi offices gi ino kombe moko mapod beyo biu ka moro gik maketha ng'eny kube ne ng'eny to wacho ni pesa onge koro gidog piny mondo girang ka ginyalo logo tich ni jopiny to ng'anyo mang'eny ahinya bombe gimo bombe kethere tich to onge adier young men are very desperate to kendo bende wacho ni jomosomo eno bende creates employment kise ko ng'ato ang'e jomo ka town kata mana town ka ji ng'eny mo Burundi Rwanda Zaire wapi makia kata ndiko nyingegi
to moko uso tong, moko uso njugu, moko uso kahawa to gidak. What of you ng'ambo dhi nyaka university? Kech ng'ato nowacho ni somo. Nawinjo a different G from YouTube. No idea marach mar somo. Somo no ken mondo ndiki tich. The main reason mar somo en mondo ibed ng'ama riek, ibed enlightened. To ng'ama enlightened, no ben enlighten others. Makoro jamo ng'ato samo ta gi degree ta gi masters to complain ti chongo mang'eny. En degree ko moro molo kata ng'ama kendiko nying sa jawadwa. To mana okonyo serikal ki migi tich kada ki create tich. Koro reason rundo we ku ketho ikmanti. Kira ng'anyo mane tinde 80s 90s manore oge gidhi gara ila gimatiba gin. Gik mane ketho kane onge. Lakini sani mtok jiwa wango waketho gik moko tije matima be waketho. Koro are we seeking for a solution or making the situation even anymore worse? Koro one of us send gik moko okwa loss. Koro mane gima kwani jonyuol mawinja kuyie loso ku nyithindo ma Gen Z gi mondo sani giwe donjo dap jomoko kaka wanjo kanyanam. Kinde manwa di mondo gik moko olosere maber ni jite jomoko ne wacho no ubaro wadogu thucheu. Koro sani gineno no ke ginjo moherre koro gidwa keto e dhapi gi thuon. Nyiso nyithindo kata mopon kod gin jomo ng'eyo uso sera gi sana. Kik gidhi ilwenje gi. Erokamano. Recho in korka kori paro ni solution nyalo bedo nang'o mar mondo mi ng'anyo mwaneno kinde